Homa Bay TV is here to ensure that your opinion is heard in different platforms. And today we are privileged to have somebody who is very special. Iriyo nade atal? Ariyo maber. Nyingi en nga? Nyinga Brian Lumumba. Brian Lumumba. Yes. Wan gi penjo moro kama piyo. Ndalo machon ne nitiere kwero moko. In kaka Brian Lumumba, bi yie ni nitiere kwero moko ma gin adier? Kwero ma gin adier to onge. Gina weche moko mane jodongo keto chon. Luo oracles moko mane gi respect. Mar kind of some gichalo form moro kata kidieny moro mar devil worship, lamo jochiende moro. But kwero moro mane wacho ni nyatimo gimoro ni koro dhi nyicha onge. Like for example kata ni go dala kapok owadu maduong' ogo dala koro ni dhi tho. Ere bentie gima process mar tho ni biro nade. Mane gima ok understand. Koro gina fuo moko mane nitie chon. Wenyiero. En na fuo moro. That is an opinion from Homa Bay County resident. My name is Joluo and this one is Homa Bay TV.